kaka mana jatend piny manyien koro Donald Trump nodonjo e piny mano mar Amerika. Lokruok makoni kod kocha nobiro ok ne piny Kenya kende, ne piny mangima. Iwacho ni sir mopogore opogore mabende ne gichiwo ne pinje makamago. Achiel kuom kony mabende ne gikonya ahinya Kenya ka en sir ne jogo mantiere koda kute mag ayaki. Lakini yedhe ARVs bende nitiere moromo, nikech ywak bende nitiere ni ka ng'at mantiere koda kute mag ayaki odhi kata e od thieth, imiye yedhe manyalo natere e kind dweche mabiro. Akeni chal ni nade sani? Koro ing'e ni ka koro ja Amerika ogolo konygi. Sama giwacho dwe mar 2 ni wagolo kony, to yudo kane gisemiyo Kenya pesa manyalo nyiewo go yath, to yadhno nyalo dhi ok ni ji te, to yadhno nyalo kawo like 50%, nus mag joma nigi kute mag ayaki, to nyalo dhi for 2 years. Tiende ni koro wakwano from February 2 years, wang'iyo 2027. Ae jomodong' to Global Fund bende konyo. Koro ARVs pod nitie. To gimwatemo wacho, Amerika ok ne kony ji gi yath kende. Amerika nondiko nyaka ji. Ma joma ondiko emomiyo sani koro giloro klinik mar HIV cha mondo ji odhi osiptal ma ji te dhiye. To kuma ywak mokwongo en sama ne klinik mar ayaki ni yore cha, gik moko ne timre piyo. Koro kidhi osiptal kacha, to nitie ng'ama obedo trained kata nurse kata clinical officer, to tindo, to nikech tuo mwawuoye ni bende tuo ma kisungu wacho ni stigma. En tuo nyanyapa mang'eny. Jowa niga kwede. Kidhi ji ochokre e room ama, tiwacho ni an koro sechegi adwa ni jo manigo ukimwi odhi e room to onge ng'ama biro dhi. Ibiro ka ji ama kata ng'ama odhi kanyo. Bende paro ne ohinga momiyo ni samoro kata mna yawa moko ok dhi kata mna kaw yedhe, nikech ka koro nywando ne ging'iyo ni nitie kaka iketo ji tenge, ji kawo yath iwacho ni yor ling' nikech stigma akwede ma bende nitiere gwenge. Bipani mano bende nokang' ma bende biro bedo ka miyo jomoko ok muony kata mna yedhe kaka owinjore. To mano emomiyo onego wapenjre ni to koro ka yath pim nono to yath be nitie nono. Ang'o momiyo NSTC konwa ni higa mokalo no karibu ji 20,000 manyotho. To sana sana githo e counties mathurwa Makaluo. Ang'o manego gi to yath ichiwo nono. Nikech wich kuot to gakwede ma ng'ato ng'eya ni gini osechopo kumama. Tuoni ka nobiro to nobiro mono okete ni mar joma richo. Koro akwede gi wich kuot ni miyo jomoko yie ma kata otho odhi adhi osiptal moko gi joka tim konyo mana gima luongo no opportunistic infections, lakini yath luongo nying ukimwi no kodwa winjo. Wacha ayaki no ng'ato kodwa winjo. Nitie joma pod ni kanyo, sana sana joma dhi skul, jopuonj kata mabed mana pastors ok dwa nong'e. Koro mano sama koro giloro klinik ma en mana mar ayaki cha mondo koro ji odhi obed kamoro achiel cha, gima wasenyiso counties wa to wasenyiso nyaka NASCO ni mondo ket jomong'eyo pando wach kendo jomong'eyo pando siri. Kik obi to lando ka ni an room 2 adil gi jo malaria, jo ukimwi to dhi room 3. Kapo nusebet nun nurses kumosepimie ji cha, to ji odhi adhi one daktari machal. Koro ng'ama odhi ni madhi wacho ni an to gimokela ka adwaro yienda kata adwano pim viral load na kata CD4. Ae kore ko nyalo nyisi ni in to kara an kiwuok ka to dhi e room namba ma mondo e lab mondo pim mama. To be kumikawe yath obed kamoro ma joka ong'eyo ni seche mwasav jino kik obed abede wang' ji kani koro kaw ARVs mi. Nitie joma wega ARVs ndalo moko un jo media manonyisowa ni joma be wita yath, joma be ok ne wito yath, joma be gima ne gitimo mkebe mar yath ja ema ne ok odwa chopo go dala. Nikech okawo yath. Koro ni wito mkebe to yath hie tikawo. Okawo yath to boye suka kata okete jwande moro to wito mkebe cha. To nikech time piyo piyo ka jaboda moro pok obiro yudi kanyo, sama in gi yath 90 e mkebe kata yath 30, ibiro gole moko be bodong kanyo to wito. Koro kane ji odhi mofwenyo to fwenyo moyudo nyaka yien, wacho ni jogi wito yath, jogi ok wito yath. To en akwede stigma mantiere. Homa Bay bor, wang'i kata Nairobi. Koro ka in gi jatich manyako e odi moluongo ni house help to muonyo yien gi, obiro kano yadhno kanye gi chupa cha. Ngech be ikete ot kani an kineno yath moro amora to muonyo ga yath mang'. To jo Nairobi richo nikech ok gidwa neno ni jatich manigo ukimwi ok odwar e ot. Mbo kiat bo timo ne nyathina nikech ji pod ok winj wachni. Japuonj bende kuma nitie che skul boko nyathi mani boarding bende ok bi ting'o yath kadhi. Onya ting'o boye kata e socks moro to dhi go kucha nikech ing'e diere ma nyithindo yepo kiyawo gi ng'iye gate kaka sani koro